Erokamano Nyakwaramogi kuom medo kete Ramogi TV. Kawadhi nyime piny owacho omayo kambi mar Kels Chemicals lesen mar tich kawachore ni kambino ne osombolea mabande ne jopur kapod nonro dhi nyime. Jatend migawo mar pur Mithika Linturo olando ma e kinde mane olimo kambino mar nono gimomiyo mbolea ogunde matara ma ok ochopo kare rang'iny madwarore ne ous jopur. Ka otenore kod jotelo kod jota tije mawuok e apisi maduong' mar Okwach Kich, jatend migawo mar pur Mithika Linturo ne ochopo e kambi mar Kel Chemicals mantiere boma ma Thika e kaunti ma Kiambu mondo mi ne ogo kogno chenro madhi nyime e kambino. Ne orwake kod achiel kuom meneja mar kambino ma bende osebedo kaloso mbolea ma bende ochako chenro mage higa mar 1972. To tok goyo kogno kendo go piksen kambino, jatend migawo Linturo Neolando magi. Government has withdrawn the manufacturing license for Kel Chemicals because investigations are going on. The blending plant for the fertilizer is now closed, and this is treated as a crime scene from now henceforth and until the investigations are over. Piny owacho golo chudo moro amora ne kembe mano miyo rak mondo mine to make sure that whatever money that we would hold supplies will not be disbursed until we have established, we are able to know who to carry the blame. Linturi ka thuolo mar kwayo jopur mabende nonyiewo mbolea mabandia to pok otiyo godo mondo mi oduokgi ka giyudo chudo e mboleago. Korka korgi jogo bende gin jochung' ne kambi kod kargi was a problem during the packaging. It is not that it's a manufacturer, it's not that it is fake fertilizer as the deal has been told out there. Issue of just the composition of the packaging, and that it only happened during a period of time. That is from the 5th to the 10th of March. Magi timore ma jata tije maduong' e dwero mag piny owacho Joseph Kimote ne ochopo e apisi maduong' mar Okwach Kich mondo mi ne ondik dhoge kutenore kod orak manentiere kind NCPB to kod kambi mar SBL Innovate mano bende ne osebedo ka keyo mboleago ma bende wacho ni gin mabandia.